Eno dia machielo nyakorom gajonga kao marwa kechendo ni maro imore tarika par kwa dek dueno mara pagachiel higa mar gana ariyo prario kwa dek odiochieng' bende kone piny owacho mi oganda thuolo mar yueyo ka bende ne oganda pidho yien e kor gwenge ma pacho kayo. Omenyo ni chal mar kaka ne chenro no dhi ayate counties makalugi counties moko mathurka ka bende weche mag siasa no bedo emo kuom gwenge ma pacho ka. Waiko ni weche manyien mag OIMORE to mokwongo mag thund weche. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai. Yende mwapidho onego bed gin yende mag olemo, yende mag golo bao, yende mag rito pi, yende mag rito lo. Jo Kenya ojiwore pith mar yien odiochieng' ma sirikal ne oyiedho mar pidho yien e Kenya mangima. You cannot build a country on taxation of the poor. That's how not to do it. To stimulate a stagnating economy. Raila Odinga onyiso sirikal omany riekni moko mag siro chenro mage ma ok biwo ne jo Kenya osuru piny maru. Watu wengi percentage kubwa hawaelewi masachu ni nini, na hao watu wenye hawaelewi ndo wako na mawazo baya. Miyo moro ng'ado rieko mar kwepo chulo nengo ot kod osuru kokalo e loko bungu obedo karwayo ji ma dendgi ojony. Machiegni nyakorom gajuang' chendo eno imorero kamano kuom Ramogi Tv mar mi weche manyien waikoreyo makare mar kelo ni weche gi kabende yambe thuolo matudri kodwa live mar machuok en ari adek aucheno no kabende wantiere live e Facebook, YouTube duto warwake pachi odhiambo makawuono. Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Nyinga Lydia Okeyo. Machiegni Jatan migao mateko Davis Chechiro ye ne miyo manyinge Anjoroge mapoko windache bang' chopo ka obila magokwach kich ne oriko kuongo olemo apise. Chechiro kata kamano wacho ni mauta mamiyo no wacho ni ne mare ne riko kele pacho ka gikambi mar Galana Energies ma en achiel kuom kembe ma sirikal omiyo rak mar kelo mauta e bwo chenro mar nyiewo mauta kind Kenya gi pinje magarabu. Kaka jafuam jachung weche marwa Ken Mugaleronwa bad migao matawo chenro mag wath KPA bende wacho ni otiyo gi oboke mabandia e tamo kada temo riambo ni mauta no en emano kelo hethurka. Bang' ywaruok ma osebedo ewi kontena mayande ogowe wath ma Mombasa kod mauta mawachne pod chendo. Jatend migao mar teko Davis Chirichiro golo duonde kendo ewi ywaruogno matudo miyo ma ja ohala Anjoroge to kod kembe moko ariyo. Chirichir ma oloso e chendo mar pidho yien e kaunti ma Baringo oyiene na diere ni miyono ne ochopo e apise mar chwalo report bang' meli gowo gi mauta no e dho wath ma Mombasa kane ok ong'eyo. Hiyo kesi iko kotini kwa sasa. I'm aware a lady called Ann came to my office, ameenda huko kwa port akasema meli ni yake. Hiyo meli ilifika kitambo, brought in by a company called Kalana, and it has been discharged. So we will work to cooperate tujue ukweli iko wapi. So but the case is in court at the moment. Chirichiro medo ni mauta mane okele pachoka ne okel kod kambi miluongo ni Galana Energies ma en achiel kuom kembe ma ne omiyo rak mar kelo mauta e thurka kokalo winjruok mar Kenya kod sirikende mamoko mar nyiewo mauta achiel kachiel. Kata kamano Chirichiro komulo wach motenore kod lal mar miyono kata obedo ni ene mane omiye chik ni ochope log tich mar okwach kich kendo ndik dhoge tarik 9 mar dweni to nyaka sani ok ong'ere kuma entie. Korka korgi tend bad migao matayo chendo mag dho wath ma Mombasa KPA to mako chung' motegno ne gin ok ging'eyo miyono manyinge Anjoroge. KPA wacho ni miyono ne otiyo kod oboke mabandia mar dwaro ni yangi kaka wuon mauta mane riko kel gi kambi machielo. Oboke ma KPA otang'o nyiso ni meli ne oting'o mauta maromo tan 9,460 ma ok tan 100,000 nikeno ne oketo sigo e meli no e kind tarik 26 gi tarik 28 mar dwe mar 9 higani e boma ma Yanbuy e piny mar Saudi Arabia. Meli no ne ogoyo wath ma Mombasa tarik 4 mar dwe mar 11 bang' chwalo ripot mar dwaro gowo tarik 11 mar dwe mar 10. Tan 49,991 ne en mar Kenya ka tan 44,363 ne madhi Uganda, Sudan ma milambo to kachiel kod piny DRC. KPA wacho ni oboke magin godo yango ni kambi mar ANS Imports and Exports Enterprises ne onge kod osigo moro amora e email no. Ile bill of lading yake anasema this is the bill of lading she saying. Ndio kweli.
Bill of lading imesainiwa na shipa, huwa ni yeye. Carrier ni yeye. Sasa you can understand things that cannot add up. Yale ambayo sisi tunajua ni kwamba hii meli ilikuwa imebeba ule mzigo ambao tumewasomea hapa kwa lugha ya Kimombo, ambao zaidi ya nusu ilikuwa ni ya Armco na nyingine ni ya nchi jirani. Kwa hivyo huo ndio mzigo ulioshikishwa hapo. KPA bendo yango pogruok mamoko mane yuarwagno mauta mane ogo Mombasa ne owuok e piny mar Saudi Arabia ka oboke ma an ni godo to nyiso ni mauta ne omolo kowuok e piny mar Azerbaijan. Amuri ma ogoyo obokego bende nitiere kod pogruok. KPA yango ni osigo ne ochopo tarik 11 dwe mar 10 Mombasa. Kamano e kinde ma bende an wacho ni osike ne rikipango e meli e pinyno mar Azerbaijan. Ken Muga, Ramogi TV. Neno odiochieng' mar pith yien Nyakurom Gajwang' jatenda piny Kenya William Ruto telo ne jo Kenya sidho odiochieng' ma kawuono mar yweyo ma maino mare ne en mano mar pith mar yien. Ruto notawo chenro ni kaunti ma Makueni kama olero ni kaluwore kod rochruok mag bunge kod alwora mikelo kod dhano. Aore mating'o pi medo duono kendo kamano kaka kech medo donjo kuom oganda jo Kenya. Jafwambo mar Walter Nyambaga nowach ni kendo kelno goyo machal kod ma. E kinde nyasi mar yango chenro mar pith yien mane otelie kod jatend piny William Ruto kod jodito mamoko e piny owacho mar Kenya Kwanza e kaunti ma Makueni. Jatend piny William Ruto kod jo Kenya ni pith mar yien en ting' mar ng'ato ka ng'ato mar chopo lek mageto pith mar yien milion 15 e bo higni 10. This assignment of planting trees across Kenya is not about age, it's not about religion, it's not about party, it's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security as a country. And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees. Your Excellency, by yesterday alone, we had more than 2 million new trees registered under the Jaza Miti application, planted across the country. Ruto ywak ni chenro mag dhano madonjore kod bunge kendo beto oko yien e momiyo kuonde machoko pi sani oduono kendo yudo chiemo bedo matek ne jodak. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula. Kwa sababu ili tuzalishe chakula, kwanza lazima tuwe na mvua ama maji. Bila maji hakuna mimea, ni kweli ama si kweli? Bila mvua hatuwezi kwenda shambani, ni kweli ama si kweli? Hii shida ya ukame tuko nayo ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. We have 3 agendas here. Maji, kihu, na nini ingine? Kwisha. Once you do that, Your Excellency, for us, these people will be happy because this water is also a source of a 450-acre irrigation below here. People who are doing horticulture, they are depending on this water. E kindeno, bende ochiwo geno ne jopiny ewi chenro mag pek mar uchumi. Ka olero ni kokalo kuom pith mag mwandu mawuok e lowo, Kenya ok nochako ywag ngaji kendo. Katika mambo ya cost of living ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, maji ipatikane, mvua ipatikane, tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. 2017 mkapanda haikumea. 2022 mkarudia hiyo maharagwe. Sasa hii maharagwe mtaendelea kupanda? Mtaendelea kupanda? Nyinyi mnasema mambo yenu ni ngapi? Water, maji na kewo. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyo Musumbe. Sasa nyinyi mkijipanga kule msituni mtasaidika namna gani? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mar pith yien nodhi mbele counties duto ma pacho ka kotiele gi jotelo mag piny owacho duto manosiro pith mar yien kaka yono ni warita alwora kendo bedo kod lwasi makare. Jotelogo nochiwo ranyisi makare kokalo kuom chenro mar pith yien, chenro makoro gero duoko chien midhiero mosebed kikelo gi kethruok chal kor lwasi kod midhiero mikelo gi oula mapek mosebed kokwako gwenge pacho ka. Chenro mar pith yien nodhi mbele counties duto ma pacho ka, chenro manotelie gi jotelo buora kabine no yore gi oganda jo Kenya.
Ranyisi en kaunti ma Kisumu kama nyasi mar pithien no bagi kar jela ma Kodiaga. Chenro manotele gi jatend migao mar jotije piny owacho Moses Kuria. Professor Wangari Maathai must be delighted from heaven. I'm sure she is sitting somewhere under a tree, watching over what we are doing throughout the country today. When we have crossed this country for innovation, today Kenya has been crossed for innovation. Kuria ojiwo chenro ni mowacho ni biro neno ni alwora obedo makare. Our commitment to fulfill our part is unconditional. We are going to do it because it's the right thing to do and because we have no one to blame for the effect. E kaunti ma Homa Bay, nyasi mar pithien no bagi gode magembe mong'ere kaka Gembe Hills mantiere kar chung'od bura ma Suba North. Chenro manotele gi jagoro mong'ere migao mar wuodhe kod apaya engineer Joseph Mbugwa kane gigeto pidho yiende maromo milion 4.3. We have 257 sub-locations and our projection is that each of those sub-locations will plant about 17,000 trees in each of the sub-locations. We are calling upon our neighbors, the community of these Gembe Hills, to partner with the KFS and other partners, the Sigona and the Green Team, to try and restore our forest. Jodake kaunti ma Siaya no bago nyasi mar pidho yien manotele gi jakom board mar KIMC Charles Owino. Ka jodak ma Siaya no kwa mondo mi omed timo sinani e pith mar yien kod rito alwora. Government has a serious ambition of giving us 15 million trees by 2032. And Siaya we are supposed to have 15 million trees by 2032, about 14.9. So far, we have only done 119,000 in Siaya. So I hope that we are going to have ambitious plans to ensure that we plant as many trees as possible. E kaunti ma Kisii, jagoro mong'ere migao ma tudruok Professor Edward Kisiang'ani notele nyasi mar pithien kama no pidhe yien maloyo 1,102 ka nyasi no yore gi governor ma Kisii Simbarati. The community members wale watu wa hapa tukipanda miti mchunge miti. Because planting is one thing, but looking after the trees is another. I'm proud that Kisii County is among the few counties with a forest cover of 10%, where I have achieved a forest cover of 15%, while our tree cover is 26.6%. Congratulations to the people of Kisii. E kaunti ma Isiolo, chenro ma pithien notele gi jatend jolweny General Francis Ogula. Nyasi mano bagi skund primar Mawaso kama no pidhe yien maromo 1,112 ka chenro no yore gi governor ma Isiolo Abdi Ibrahim Maguyo mano jiwo jodak ma Isiolo mondo med rito alwora. It's not that we are only planting trees during national occasions. We do tree planting along our roads. As we develop the roads, we do tree planting. As we maintain roads under performance-based routine maintenance, we normally plant trees, and not only planting it, but growing it. Piny Kenya geto pidho yien maromo bilion 15 e thuolo mar higni 10 mabiro. Kwa de mago mag siasa nyakor baga jwango gai mar ODM Raila Odinga otieko wuodhe mandalare e kaunti ma Homa Bay mano mar chako ndiko jokanyo manyien e duond bura mar ODM. Elimeno Odinga omedo seyo jatend piny Kenya William Ruto kaluwore gi ochumi masani oidho e pachoka. Jafo marwa Ali Beach miwale no koe kaunti ma Homa Bay. Ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne omolo e kaunti ma Homa Bay gi gwenge mag Suba gi chenro mar medo tego duond bura mar ODM kendo neno ni jogo mapok ondikore kaka jokanyo mag duond bura no ondikore mar medo duond bura mar ODM bi. Odinga ne okoni chenro mar ndiko jokanyo manyien e duond bura no masani koro gidhigo nyime biro miyo ODM bedo kod teko e tung Kenya mangima kapok yiero mar 2027 ochopo. Wadwani wanyinyi tiende matindo mapopinto nye chama fuyo ngado nye chama. Le chama oberiteko. Musungu wachoni, the youth are the vanguard of the party. The strength of the party is measured by the number of the youth members of that party. ODM is a revolutionary party that wants to revolutionize the lives of the people of Kenya and of Africa as a whole.
Bende ne omedo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kod wach mar usuru mane okoni osemiyo jo Kenya odago ngima matek mokalo nyaka ne jatend piny William Ruto donje telo higa mokalo. You know how to organize and run a growing economy that will be able to offer employment for all the youth of our country. You cannot build an economy through taxation of the poor. That's how not to do it. To stimulate a stagnating economy, to stimulate an economy that is under recession, you need to put money in the people's pockets. Jod bura mag ODM mano yuoro e kinde nyasi no ne osingo biro medo chung' ma otegno tok ogai margi kama ne girame ni duond bura mar UDA ok nyal yudo thuolo mar so tiende e piny Luo. Jowadwa awinjo ka jomoko biro ka to kono ni joluo ni koro aye uro wach mar keto tong' gweno e kikapu achiel ni we uru ningo kura ne pati achiel kende ni pogie uru kuchu e kapu moko. Adwana penj gi niya, nyisa uru kawuono jo Kalenjin nyocho gocho ne pati mang'eny koso pati achiel. Jo Kikuyu nogocho ne pati mang'eny koso pati achiel. Wakamba nogocho ne pati mang'eny koso pati achiel. Kineno ng'ama koni ni mondo upogru ugo kura ka ugo ka en ng'ama dwano tiek teko ni. Don't copy our party structure. Don't copy our recruitment system. I want to say that we are in the process of patenting our party structure. Bende ne gimedo seyo jatend piny William Ruto ewi pek mar ngima masane giwacho ni olo jo Kenya ka gikoni Ruto serem chopo singo te mag dongruok mane ochiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane otimo kampen. They send policemen to kill our police. We allow them to go ahead with their plan. Now we have realized they have no plan. Every weekend, every Sunday, there is a new plan. The last week, William Ruto came to Parliament. He told us, when you come to Sumarot, a Gogoro maize is at 60 shillings. Where is that Gogoro 60 shillings? Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wang'yo mago mag siasa nyakoro mgajwang' jokanyo mag bunge la wananchi masiro duond bura mar ODM e kaunti ma Migori dwaro mondo mi jo siasa ma oyier gi ODM mochak chenro mar tego duond bura no mar thiro mbi ma UDA medo yudo e gwengego. Jafwambo marwa Joji mamiwa lerno koa e kaunti ma Migori. Chenro no mandi kok ma jokanyo mag UDA e kaunti ma Migori pod medo kelo paro mopogore opogore ka kuom joerago maduond bura mar ODM e kaunti ma Migori. Seche moko kuom jokanyo mag ODM osbedo kawacho ni UDA pod weth e kaunti ma Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori ka otele ko jakom margi Charles Osewe wach ni tend ODM ka achiel ko joma noyier kod otiko mar ODM kod oninde klas. UDA donjo Migori ka to wan jotelo mag jo ODM moyier gi chama machamo miyo tiket obet abeto ling Nairobi gima gitime onge. Wadwaro ni bondo mi udefend party mara Raila Odinga. Next time kikucha kubika nudwaro tiket to uneno kaka uda donjo ka tuling thi gi pesu. Konyuru Raila gi pesa ma un gogo bondo mi wakonyre wiwachi UDA okora Migori ka. Kani UDA penetrate Migori ka wakwayo jo Migori wang'eyo ni kech to ng'eny kendo ji odenyo.
to kindly warit chama mar ODM ni. Jokanyegi mag bunge la wananchi koro osio jokanyo moyie kod tikono mar ODM kaachiel kod jotend ODM e kaunti ma Migori magiwacho ni sani oling'aling'a ka jokanyego mag UDA to koro wuothe kaunti ni kandiko ji e duond burani. Ung'eyo malong'o ni wan gi chama achiel ma en ODM to wan gi baba achiel ma en Raila Amolo Odinga. Chama wani ema wanyalo negotiate go mwayudo go kata nomination slot, sama wani ema kwanyalo negotiate go mwayudo kata ministry manyalo empower kata jowa. Ni gigi timre nyatike jogi ringe walo gini riambo ka kutit gi weche mag UDA. Jogi oling makata ngama counter jogi onge to jotelo nitie. Giwan josiasa mathoth mag ODM osebedo mana ka inene kaunti ma Migori e seche ma ogai mar ODM Raila Amolo Odinga olimo kaunti ni. To party osebedo ka go Raila piny pile ka pile e Migori County ka. Sama wawuok ni wadhi yiero to gine tie Raila ma doge gi doge to kiyiero ni tap ka gisekawo magi to Raila mayo to gin giringo gilal. Sani giringo gilal makata mwane ne ground onge kata chiel. Bayo leadership mar ODM. Weru wuondru ni un leadership mar ODM sama babu luongo uma udwa yudo gimoro matin. To sama piny dhi makoro UDA penetrate to bedo ka losuru rangol me kindu mondo mi ukonywa chung motegno mondo walos chama nikech ka e bedroom wa. Jokanyo ma bunge la wananchi e kaunti ma Migori bende komachielo koro kwa josiasa moyier e kaunti ma Migori ni koro tika moro achiel. Boy ni bondo me utim gima noteru e office. Wadwaro ni bondo bed gimoro achiel wach mar ywaruok kodwaro e Migori ka. Wadwaro ni wabunge te MCS te ubi bondo bed leadership no wadwaro obed intact. Obed gimoro achiel. Kwa jotendwa ma Migori County wadwaro ni uriuru mondo wuog e dhok achiel. Wawinjo ka weche osechako wuok makage ka siasa moiwuok kodwa Migori ka. Sani en sa tich en higa achiel nyaka ne watim yiero. Juma mokalo jokanyo mag UDA ne obedo kod romo e gwego mag Sunaweth. Roma bende ne otem rochi kod moko mojende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wagawo mana tache mago mag siasa jokanyo malaro kombe mopogore opogore yiero madon bura mar UDA mibiro tim dwe manyien dwaro mondo michendo no otim e yo mahuyanga maonge kod mibadhi mora mora. Kane giwuoyo boma ma Garissa e romo no kelo kanyakla jokanyo don bura no jaod bura ma Garissa Town na Mohamed Baro dwaro mondo mi apisas mabiro chung ne chenro no obeda kicha gi buge mag ndikruok mag don bura no mondo mi kik ti kodgi e kuo mar ombulu. Jokanyo mamine bende dwaro mondo mi kik akwede bedi e chenro no kajata chenro mag yierogo e alwora ma nyandwat mar piny Kenya. Idil Muhammad osingo ni chenro no ibiro tim e yo ma owinjore. Mwenye anataka kukua kwa position fulani una register and then at the end of this month by December tutakuwa tunachagua positions. Tafadhali tusisahau wa mama. Tunataka wasichana na wamama wakuwe frontline. Tunataka ku make sure kutakuwa na transparency, fairness and free, fair and independent process itafanyika. Yule mtu atachaguliwa kutoka pale chini ni yule atatajwa jina atakuwa announced, atakuwa yule amechaguliwa na the grassroots supporters. Ukiwa member na ukiwa umeregister kwa hiyo polling center ndo unaweza piga kura. Kama wewe ni polling center ingine system machine haiwezi kubali. Na unakuja na ID yako inakuwa verified, inawekwa ID namba yako, picha inatoka, details yako ndo inatoka. Kutoka hapo unaanza kupiga kura kuvote. Ukivote ukimaliza tena useme utarudia hiyo machine itakataa. Dakika nipare kod achiel nyakuro mgajuang saena dek marotieno chenro eno imorero kamano kumedo kete mana ka Ramogi TV na nyisi ni wagoye kodi mbaki nyisa ni intipidho yien kanye to odiochiengi obedo nade anya ka bende ne oganda mathoth ne ntiere yueye odiochieng makawuono. Evangelist Virginia Sau ke wachoni osecheki ne ntiere kodwa chendo kachiel gi mama Plista Aete kaito gi Bernard Shiaunda Aete gin joka Aete duto gi joka Aete Samba gi wachoni ikete mana ka chendo ni Ramogi TV giero chendo maro imore gintie dala mar Uyo Machianda gi wachoni gimora hinya gi chendo kabende ne gitiyo godiochieng makawuono mar pidho yien kaka familia. Anano bende Lisho Chola wachoni osechope chendo ni nyakura mgajuang bidane no kanyo Bob Okoth Otieno wachoni wantiere kanyakla Pastor George Kanti Rodi Kopany mano Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship wachoni gin kanyakla kanyo gi Bishop Agwambe wa mano Solomon Gari Mangongo gizacha ken kaka file gintiere kodwa e chenro. Biane no kanyo ote moya ira
Faith Mzomo wacho ni entiere dhoad nam chumbi kata kamano wacho ni kama serikal onyone tiendwa ni to ji oling. Ondike muma ni haya ni wuoyi gi nyako ne we jonyuol gi kendo gi padre gibed kumoro achiel. Koro ka serikal dwa kaonwa pesa mang'eny kokwa dwa tedi, oneno ka piny koro tek to en pok odhi ka tedo, gino chando chuny Faith Mwikalo. Makrina Nyanga ni kacha wacho ni Kiambu County weche gi chopo e yo makare, kaeto Walter Obala wacho ni weche gi bende chopo ne yo makare. Bill Niseda aneni in bende wacho ni Sachekin, Joshua Obel kaachiel gi Okelo Sam bende osechopo e chendo ni. Stephen Oginga the governor wacho ni weche gi chopo ne makare kagin kanyo gi Ogingo Rinda, Melda Oginga, June, Yvonne, Simeon, Giefi Kantiera Sego Kanyada giduto gisechekine chendo ni mar OIMORE. Ongwe Junior Kantiere gwenge Masondu wacho ni weche gi chopo e yo makare, wacho no onge gi weche mang'eny kata kamano Nyasaye omed rito ganda jo Kenya. Stanley Master Kanti Homa Bay County, Rachonyo South Sub County, Kasipul constituency wacho ni Karabok School Ramogi TV Leria Mokalo. Chris Di Champagnes Kanti Othoro Kabondo Massive bende wacho ni osechekin kendo entiere kodwa e chendo ni mar OIMORE. Jadolo James wacho kanyo ni en bende osechekin Stephen Okoth Kantiere Most mano Masinde Muliro University wacho ni en OCS kanyo kata kamano ketarita makare to wang'e to keto mane Ramogi TV bende aneno kanyo ote mara Uni Nyar Kindu Bay Kantiere County ma Homa Bay wacho ni kaka pile osechekin kendo weche gi okwe oko kata matin. Aneno paro medo nyuole ka Josephat Woodley Galachieng wacho kanyo ni gin gi Archbishop Humphrey Maloba giwacho ni gintiere kanyo gi jodolo madongo Jono Wino mano Bishop bende Assistant Bishop Daudi Maende gi min gi Evelyn Akinyi Petronila giduto gikete mana kae Ramogi TV. Bende aneno ote mar Vincent Kajomo wacho ni neno pidho yiende maromo 100 okwoga na jo Kenya mondo med mana pidho yiende mondo miwalos alwora marwa obed makare. Bari wuod Nyaseme Japiano gi nyaode Natasha Mama Junior gintiere kodwa e chendo nie. Aneno Calvin Oliech Kantie kata e pinje maoko wacho ni entiere kuno kata kamano keto mana wang'e Ramogi TV podo wacho no keep in touch gi weche matimo madala kae nyakwa Ramogi Jang oyo matin. Chendo en OIMORE med kete mana kamed oro ote ma ywaduogo gi mathoth ma en Ramogi TV. $300 million awaits you every month. Take your seat at the gaming table. Join the best dealers in town. Shabiki Casino. Get started. Get winning. Play responsibly. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 587. Yuvine! Weriko da pifo param. Ingeni baba usene seketho na gimora mora. Dawe nyathina. Ingeni inok ber kichung kanyo kata matin. Nyaka nyasi ni rum. Ok en ranyisi maber. Mijane, un kusa tiko fuo ma utimo kaka wuono. Wanyalo loso weche malong'o koro. Chotni Sedrani en ng'ano ka. Higni ariyo nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Chenro mar Injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'.
your festive holiday, Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Machiegni kendo nyakorom gajuang chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien ka koro to wang'io mago motenre kod weche mag somo. Duol mochung' ne penje pachoka NEC ochiwo siem ne jopuonjre matimo penj mar KCSE mondo mi obed akicha gi penj mabandia ma osebed kae ke mbui mopogore opogore. Jata chenro maduong' ka duol mar NEC David Njegere yango ni penj ma osebed kae keyo e mbui gin bandia kendo en mana mar wuondo jopuonjre matimo penj maduong' mar KCSE. Njegere wacho ni chik matao kuo mar penj manoketi tiyo makare kasani gisechiwo report maromo 46 motenre kod kuo mag penj kendo oganda pachoka kik bed kod kibaji mora ka Njegere bende wacho ni okenge makare oketie skunde bura ma osebedo kayudo midhiere kinde gi makoth mane oni penja ochopo negi eyo makare. To the letter, that is the double collection of the 2 papers, and that has to a large extent helped us to curb the biggest challenge we have had of the early exposure of the second session paper. There is no single genuine paper that can circulate on those social media platforms. What they're having there is fake papers. What they do, as the PS explained last week, like now the first paper will start at 8. So some of those social media fellows, they will collude with somebody somewhere and they will look for an image of that paper which is being done. They will try to share it on Telegram. Fortunately, we are working with the Ministry of ICT and all those cases have been neutered. So there is no effect even on social media. Kapodwa ng'iyo mago mag somo jagoro mungere migao mar somo Dr. Belio Kipsang owacho ni od bura igeno ni biro keto chik manyien makoro biro nyiso kaka chenro mag somo ibiro tae pacho ka ibuo kit somo manyien mano mar CBC. Kipsang ne wuoyo kinde manoyawo otese mag penj mag KCSE okinyi makawuono e kaunti ma Kisumu kama nowacho ni migao mar somo temo duto manyalo mar keto lokruoge midwaro mondo miketie tim gi aput manotimo nonro e wi kit somo manyasani mar CBC. Ogolo siem ne ng'ata ma ibiro yudi katemo donjore e kuo mag penj masani dhi mbelego kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. As soon as we are through the sessional paper, there will be a number of legislations that will be amended. There may be 1 or 2 new ones so that it can assist us in implementing the presidential working party. The only thing I would want to affirm is that the junior school is domiciled in our current primary schools. We are putting in some resources together with the CDF to ensure that we have adequate classrooms in grade 9 in 2025,
in our current primary schools where junior school is domiciled. We are also working with CDF and other partners to ensure that we have integrated resource centers which will be useful for us in our Jogo modak gi ng'ol kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho dwaro mondo mi piny owacho wit kucha osuru mijuoge wi gigo mitiyogo gi joma odak gi ng'ol. Kane giwuoyo e kaunti ya Bungoma manyasi mar chiwo ndigni mitiyogo gi joma ng'ol, jokanyo mag riwruogego wacho ni keto osuru e wi gik ma joma ng'ol tiyogo biro goyo chuny oganda mochiwore konyo jogo, kendo ma biro kelo ng'ikruok e wi kony mithoro chiw gi josamaria mang'won. Gino owacho ni biro keto ngima joma ng'ol kama rach. Bende gidwaro mondo mi piny owacho mar kaunti orange chike marango ngima joma ng'ol mane onegi yudo fuong'ruok ahinya te kinde ma ochui ma pacho ka koro yulo. We don't come here ourselves to use our work services. We are a Christian charity, so we are providing physical support, but we also provide spiritual support as well. So each recipient of a wheelchair will get a Bible as well. Sisi wenye ambao tunahangaika, tunajemudu namna gani kwa ajili ya kutoa vitu kama hivi ushuru, ile sisi mtupunguzie, na badala ya kusaidia walemavu tena mnatoa tena ushuru. Tax zimekuwa juu zaidi, kuanzia Kenya Bureau of Standard, KRA, mambo ya storage, na Mombasa imekuwa ni kama kiteka uchumi kwao, na wale wa storage wanasema tulipie kwa dollars instead of Kenya money. So hiyo ndio shida yenye tumepitia sana. So in total mission imeweza kutumia zaidi ya 1500 kuweza kufikisha viti 105. So we are requesting any stakeholder, willing stakeholder, we put our mind together for the sake of people with disabilities, so that all our energies are focused to making them live a befitting and life. Pek mar ngima omiyo johala mopogore opogore pacho ka biro kod yore mamoko ma ginyalo yudo godo yuto mage ka koro gikwepo chudo mar osuru moriwo nyaka nengo udi ma koro gikombo. Jafwambo moro Sharon Ong'ao miyowa sigand miyo moro ma osebedo karwayo dend ji e yo makende. Miyo Weche i bungu mantiere Thika, wawinje sigande. E kinde mantiere medruok mag nok mag tije e kor gwenge ma pacho ka kaluwore gi pek mar ngima, rowere mathoth yango yore manyasani ma ginyalo yudo godo yuto mage. E bungu ma Thika warado gi Elizabeth Nyambura, miyo mosebedo ka chiwo ruecho mar dele yo makende. Nyambura wacho no biro gi yo machielo mar chiwo ruecho mopogore gi ma oganda ong'iyo godo, moja thora timo e ot. Idea kufanya massage outdoor kwa msitu ama mahali tu open ilikuja after kufanya hiking. Tulipanda mlima na tukitelemka tulikuwa tumeumwa na muscles sana. So nikienda nyumbani nikafikiria like hii ni business opportunity. Like ni watu wengi sana wanapanda mlima na by the time wafike nyumbani ni wagonjwa. But what if wakiteremka mlima wapate mtu wa kuwa massage miguu, shoulders, you know, the head. Na sifanyagi massage nje kwa mtu mmoja, nafanya na corporates, maybe institutions, wameenda team building, wameenda hiking, wameenda picnic. Nyambura wacho ni thoth ne orado gi customers mage e bungu kinde magi dhi kawa yula. Tich mocho ni osebedo katimo ne chudo mopogore opogore kit ngimane. Kata kamano ywak kowacho ni jok ma samoro nitiere gi paro mombachni nyalo paro notimo ruecho moko rieyo e bungu. Watu wengi percentage kubwa hawaelewi massage ni nini, na hao watu wenye hawaelewi ndio wako na mawazo baya. Wanafikiria maybe ukifanya massage unafanya prostitution ama unafanya kazi mbaya mbaya, lakini kazi yangu ni safi. Ukitaka kuiona unaweza enda kwa social media platform zangu uangalie. Na kazi ni kazi, venye utaifanya ndio inalingana. Kama kila industry iko na quirks. Mondo otim ruecho e bungu, Nyambura wacho ni nyaka ong'iyo kenge mopogore opogore. Nje tunafanyia tu mahali open, lazima tuangalie safety yangu na safety ya clients wangu. Wenye wanafanywa nje hawafai kuwa less than 5 clients. Lazima kuwe 5 to 10 clients ndio niweze kuwa book
for massage services. Paro mar wecho e bungu. Nyambura wacho ni en paro mane biro godo e kinde mane midhusi mar corona otimo newa e pachoka. Kama ne okuongo chako gi tij liedo, banka no riembe tich mane otimo mar tiego jopuonjre. Nilikuwa mwalimu wa kufunza mambo ya massage na mambo ya kunyoa. COVID venye iliingia, nikaanza kunyoa door to door, estate to estate, nikipata watu kwa field na wanyoa na wafanyia massage mpaka nikapata ofisi yangu hapa Delview. Sasa mtu mwenye hataki kufanyiwa outdoor anakujanga na mfanyia indoors. Wenye hawana kazi hakuna haja ya kuombaomba, kila mtu kuna ile kitu amepewa na God. Moko kuom customers mage mosebedo korwayo bende chiwo pogruok mar wecho magiyudo e bungu kopogre gi ma itimo e ot. Vile nimefanyiwa naweza sema si kama hizi zingine huwa nafanyiwa indoors, ni tofauti sana kwa sababu it's more relaxing and even the environment inasaidia mtu aweze kurelax. Unapata pale temperature ni tofauti, lakini hapa hivi iko better. Kama leo tumekuwa hapa hivi, experience hiyo kitu na imekuwa smart, unaona? Nikiliganisha hii na ya ndani, mimi naweza tamani kuendelea tu na hii ya nje. Ina kuconnect na nature, ina kuondolea kama ni mafikra, kama ni uchofu. Nyambura ojiwo rowere mapacho kae mondo kik luoro timo tich mora kendo kik girito ndike gi e tich ka gin giwegi ginyalo biro kod yore mopogore mar yudo yuto. Sharon Ongao, Ramogi Tv. Anyonge osebedo ka thiro chenro mag lupo kod wuothe nam lolwe, kata kamano jopur e gwenge mag Asembo e kaunti ma Siaya oyudo rieko moro makoro gitiyogo gi anyonge e loso mbolea magitiyogo e pidho alot kod rabuon. Anyonge bende ikete dier cham e kinde pitho mondo mi okung pi e kinde mag oro. Jafwambo marwa Joyce Oduor ntiere kod ler mathoth. Kinyi mang'ich e dho wath ma nam lolwe e gwenge mag Asembo Bay. Joma mine kod joma chuo chopo kae mar choko buya mar anyuongi ma bende ong'ere kaka chandra mati kendo leo e pi. Mai osebedo ting' margi kuom higni moyo 10 koro nyaka ne chak riwruok ma ok mar piny owacho mar dala rieko. Anyuongi osebedo ka thiro chenro mag lupo kod wuothe nam lolwe, gino manomiyo Alex Omino jachak riwruok mar dala rieko okawo okang' mar golo anyuongi e nam lolwe. Nwayudo ni kara watiyo tich maber kwa gole to jonam nyalo yudo thuolo kaka dhi lupo. Mar ariyo nitie gimiluongo ni lake transport. Nitie joma ng'eny ma bende riembo gigi e nam kaka tero e chiro. To nwayudo ni ka nitie to koro onge kaka gik moko goods nyalo wuok kwae kona ni kadhi kona machielo. Nwayudo bende na chandra ni bende ko umo nam gik mang'eny koro ko yud muya maber. Kaka rech. Koro rech mang'eny bende lal. Omino wacho ni negichako ka giywayo anyuongi kowuok e nam to kar wite noyudo rieko mar tiyo kode e loso mbolea makonyo cham e dongo maber. To samwa kele to kwa witi awita. Waloso kode manyiwa. Manyiwa mwaloso kode luongo ni compost manyiwa. Kendo nwayudo ni kwa tiyo kod compost manyiwa ni maber. To ber kabisa nikech oting'o gik machiemb cham dwaro. NPK, nitrogen, phosphorus gi potassium. Manyiwa ni oloso kipidho kod olembe to wuok mabeyo kabisa. King'iyo dalare kiboyudo karabolo wuok madongo mok inyal ng'eyo ni wuok Asembo kamotwo kae. Omino kotudore kod japiny Norway Tora Steiner Raffos osebedo kasumo rieko mar medo loso mbolea kod tiego jopiny e wi tiyo gi anyuongi e loso mbolea. We started looking around and seeing the water hyacinth floating in the lake. And we started doing composting. And we were lucky that a man from Denmark, Wagne Nygaard, came and he taught us very carefully how a compost heap is developing. My wife and me agreed on using pension and using savings. And we never asked Norad and anyone for money. We just had a plan of going and sharing with the people of Asembo. Margaret Adola en achiel kuom jopur matiyo kod mbolea molos kowuok kuom anyuongi. Koro ne wachako gi loso compost manyiwa to gi mulching nikech ndalo oro ka waolo pi to ne ringa. Koro giwago ne tuo. Koro wapkoni to makoro loso manyiwa maber ni dongo wanyalo kawe mondo watim kode mulching. Ne wachako timo mulching. Bang'e wafwenyo ni chuodho moro ni namka mo oweyo.
Watima ne experiment ni ya wato chuothe ni onyalo timo nang'o. Ne wachako kunyo buche mag permanent planting holes. Wachako pidho rabolo kode. Rabolo mokuongo akeni ne en kilo mana madhi 12. Rabolo mokuongo no dwa turo nyaka yien. Nyaka sani riwruoge mamoko osenyiso gombo margi mar tiyo gi anyuongi e loso gik mopogore opogore tok limo gwenge mag Asembo Bay mondo gikonye tieko noka mar chiemo. Around kaongega ni food production tin kabisa, lakini mane gima wadwa challenge nikech waseneno kaka water hyacinth inyal tigo to make changes in the livelihood mag ji e gwenge makaendi. Vision marwa en ni waneni water hyacinth ma en kaka disaster niendi obedo kaka gimoro mwanyalo mor godo. Alex bende lero yore mamoko maginyalo tiyo godo e loso mbolea poni anyuongi orumo e nam Lolwe. Kora chandra ni wayudo ni karo ken mana chandruok kende mano chake gono to bendo nyalo kelo nwa solutions mopogore komiyo koro chiemo wabedo gi chiemo mang'eny e mesa to kod pesa maber ofuko. Joyce Odur, Ramogi TV. Umejipanga na view sasa? Nimejipanga na ka app hivi na app na everything. Good stuff. Weni progi gani yenye huku nice kwa hiyo app? Okay, actually for mimi napenda stories za watoi sana. Alafu bado kuangalia pande ya tumbo kidogo, lazima ni watch Bachelor's Kitchen, najua muhimu kukula. Okay. Alafu sasa jueni subscriber mtu yangu. Sukule ka lunch. Shukran manze, shukran. Unatolea former na hivi mjini. Thanks manze. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kadwa ni ji ochak paro niya ni in ninge gimora mora madhi nyime kae to kendo kadwa pati ni oyud nying marach gi gima dhi nyime. Pato, sikiwa le mamdenge wako washa set. Tano mwere na madam. Acheza chini. Hi. Unakaa msemu nice na umunga fiti pia, but kwa game pia uko big, because when it's playtime I want big rewards, I want big bonuses. Alafu by the game tuwa wekelea na Shabiki ina give chonjo. Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana.
Machiegni hepau tu Kenya koromga juang tim mar Harambee Stars no kao thuolo margi mar pidho yien kendo riwore gi jo Kenya mamoko kata doko ne gitimo ikruok margi mag tuke mar manyotiko mano mayore tuke mag pinje duto. Kocha mar Kenya Engine Firat kaachiel gi Captain Michael Olunga no pidho yien e apisi mag riwruok matawo tuke adhule pacho ka chendo no mabende no yore gi jakom mar FKF Nick Mwendwa. Harambee Stars ntiere kod ikruok mar rakore gi tim mar Gabon chieng' tich ang'wen kapok gituo gi tim mar Seychelles ndalo ang'wen bang'e. Tim mar skund Merisho yudo mich bang' tieke thuolo mabere tuke mag robots pinje duto manobagi e piny mar Panama. Makwambua Taran Mateo gi Joseph Kuria notimo maber e tukego manobagi e kind tarik 12 gi tarik 17 dweni kendo duogo gi mich maggi. Tukego noyo jotugo maromo 3,000 manowuok e pinje maromo 80. Timno mar Merisho nong'ado tiko mar yore tuke mag pinje duto bang' yudo loch e tuke mag pinje Afrika manobagi Afrika milambe kind tarik 8 gi tarik 12 dwe mar 9 higani. Tukegi ijiwo e kind nyithindo mondo omi okonygi yango kendo ng'eyo tiyo gi lony manyasani. The experience in Panama was great. We had fun, learned new things, and we have planned of how we're going to rectify our mistakes coming on next year. All the G7 countries, from the US, from China, they were all there. The reason we want to ask why, it's because they are building their future capacities in matters of robotics. And if we see where we are heading, AI is becoming very key. Coding will be a very key skill that will be required in the future. We are using the extracurricular activities at Merisho School to help our junior secondary students in grade 7 to identify their talents well in advance. Tim mowuok e kar chung'od bura malego Usonga gi Ugunja biro ting'o nying kaunti ma Siaya e tuke adhula mosir gi aguch CDF mibiro bagi e kaunti ma Kisumu e kind tarik 16 gi tarik 17 dweni. Tim mar kar chung'od bura ma Ugunja nolo tim mar kar chung'od bura ma Bondo gonde 3-1 kendo ng'ado tike tuke adhula kidieny mar joma yawuowi. Tim mar kar chung'od bura malego Usonga noyudo loch e kidieny mar adhula e kind nyiri bang' loyo tim mar kar chung'od bura mar Ugunja gol 1-0 e finals manobagi alap ma Siaya KMTC Grounds. Lucky Prop kachiel gi Naomi Chepkorir no bedo joloch e tielo mar ariyo mag ng'we kinda mag Iten International Marathon manobagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Lucky Prop notike thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 13 gi nyiri 19 kendo yombo Charles Kimeli manotike thuolo mar ariyo bang' ringo kuom seche 2 dakika 14 gi nyiri 26. Edwin Yator notike thuolo mar 3. Naomi Chepkorir notike thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom seche 2 dakika 32 gi nyiri 36 seconds ka jatugo Laina Kaino gi Caroline Kimosop notike thuolo mar 2 gi 3 kalore. E ng'we ma kilomita 10 Ruben Longosiwa notike thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 28 gi nyiri 32 ka Miriam Chebet noloyo kidieny mar Wakeini. Mara kwanza kukimbia Kenya Marathon. Nimefurahia sana, ngawacha haikuwa rahisi. Ilikuwa hard course, ilikuwa inanyesha kidogo. Nimefurahia sana. Niliona nikasema maybe wataniwacha mbele, nikasema heri niende wanipate mbele, wakienda waende. Nikifanikiwa ni sawa. Kanya mwateke chendo maru imori nyakoromga jwang'ero kamano kuom kete Ramogi TV Collins Osuka wacho kanyo ni baba gi min giduto kete mane chendo ne Ramogi TV. Anthony White wacho kanyo ni mama gi Marin kantie mbita bende gi keto go mana wangi Ramogi TV. Kaito mako jwang David Omondi wacho ni weche gi chope yo makare kata kamano wacho ni to yiende gi bino ketie mibadhe ni ke chief camp masoka hawa ne onge pok mar yien ne okoeno kupogi yien e kar chief no. Benson Jagonga ne nikache wacho kanyo ne pinywani e lwet Nyasaye otek
Katobedo ni wapidho yien kamae olungore ni Pastor Jagongo kantie Mamboleo Kisumu bedane no kanyo ote mano mar Fred Waga Ramogi TV chopo ne malere entiere Nyakungru kato Nyasaye ema waweyo ne weche duto otamo nyaka wang' ruodhi mag pinyne weche mag uchumi wacho no saridore. Chris Adaka antie Lebanon wacho ni endie pinje mag Arabu kata kamano kutiyo gi mbui magwa onyalo neno weche gi manyien nyare Ashley gi Brazil kachel gi mama gi Nyaseme giduto gintiere gode chendo ni mar OIMORE mana kaka pile. Aeno bende Quincy Tensi wacho ni en bende osekete mana kare chakruok nyaka giko. Kasim Juma kantiere kwa kona maji mano county ma Kisumu menentiere kodwa chendo kaira neno ote mar Benta Charles wacho ni mama gi mano baba gi Wilfred Ouma gi mama gi Benta Ouma gintie Ndhewa giduto ikete mana Ramogi TV. Kajus Jakoduol kantie Sakwa Bondane ni kachi wacho ni uko ndani ya program kaira no bende ote Marodhiambo Collins Misunga kantie county ya Migori wacho ni entiere kodwa. Tisnya kwa Nyawade kantie Sindo Mwalo wacho ni entiere kodwa chendo Wuod Nyandhewa mano Clinton Wuod Nyandhewa wacho ni weche gichopo ne mamkare entiere Machakos County Kardak Mamlolongo wacho ni en bende weche giokwe oko Hezbon Jakarta wacho ni intiere KK weche gichopo ni yo makare ahinya. Neno ote mar Ochele Luke bende wacho ni osebede kodwa chendo kae Nyakurom Gajwang kaito Collins Osuka neni kacha baba Gilbert Osuka gi mama Simfrosi wacho ni giduto gikete mana kae Ramogi TV odhiambo makawuono. Neno bende ote mano mar DJ Moshi Kali Dixon kantie Changara gwenge mateso wacho ni teso kono bende Ramogi TV chope kendo gikete mana kaudia makawuono. Vincent Kajomo kantie Gemrai wacho ni en bende osepidho yien kata kamano rito mana mondo yien gikorodongi mondo mi orita luora yo mowinjore. Collins Otieno kantie Nyamonye Karemo Junction wacho kanyo ni enabito maya Nyamonye Karemo wacho ni weche gi oera inya weche mago yimore okba. Sharona Tieno kantiere gwenge ma Fedha mano county ma Nairobi benentiere kodwa kaito Chalo Wuod Japuonje Ishan aneni kacha ka in bende wacho ni ise check-in kendo weche gi chopo ni eyo ma owinjore. Pastor Collins Odindo nani kachi wacho kanyo ni in bende weche gi chopo ni eyo makare kanyo gi Bishop kod jatenda Baptist Church Bernard Obuya kod minode Josephine weche gi chopo no eyo makayo diao makawuono eno kanyo Pastor Juma Orundu kantiere gwengo maoyugi sen bendo wacho ni are chako nyagi koweche gi emokete wangi. Mwalimu Caroline Oricho wacho kacha ni negintiere East Reru gwego manegi gipidhe yien odiochieng' makawuono kano tene kanyo gi assistant chief mano Mr. Nelson Okumu kantiere East Reru wacho ni giduto ne ginyalo ne gipidho yien yo makare. Janet Charles aneni kachi wacho ni in bende intiere kodwa kendi mora ahinya gi chenro mar OIMORE wacho kanyo ni weche go mag pidho yien emano neno no dhi kare ahinya te gwenge go ma Homa Bay ka bende wacho ni oganda jo Kenya omedne ne gipidho yien eyo makare kaka piny owacho osebedo kadwaro mondo mi oganda otim. Aeno bende ote mar Saida Tieno Saida wacho ni entiere kodwa Irene Ngesa kantie Migori namba kaita eno bende ote kanyo mar Clinton Owira kantiere Mwembe Tayari Mombasa. Collins Otieno kantie Nyamonye Junction aneni kacha kaito Sheni Otieno kachiel gi Evelyn Eva kantie gwenge pinje mag Jordan na wacho ni otiyo gi mbui magwa kabiono na weche gi manyien. Paul Simita kantie Kajiado Isinya wacho kanyo ni dinge bungu mirwaye jino to dene sedhi mondo ruaye bungu na apare ni ntiere thika. Paul Simita nyalo dhi bungu na monde yodi kake konyo ni dendi. Leonard Nyamde wacho mano jakom ma Siaya County wacho ni ntiere kod Otis Ganjo Barobero wacho ni gwenge mag Barobero weche gichopo ka yo makare kata kamano wacho ni kawuono opidho yath kendo pod orito chendo ni kendo bro medo pidho yien nikech ma e chenro mabende koneno kagima dhi konyo ganda jo Kenya rita luora maro. Awiti Jarodi kantie Rodi Kopanya wacho kanyo ni Dennis Riani kantie Nyalkinyi gintiere go kageno weche gi mago imore otudro Nyakurom Gajwang to nikech sa kaito gi chenro amoko mabende koro biro yiena tieke gi kanyo eloti mokonyo wacho ni weche gi reporters waduto maya e counties kachiel gi newsroom kata koteno gi Ken Muga ogoniro kamano kuom kete mana Ramogi TV pile studio kwa wasebedo kanyo kotelno kanyo gi Lindsay Simani kachiel gi timu walungoni timu kubwa kamoti ngasuza giduto gocho no Kalmos kelo nini makare jaloko maro sebedo Belinda Adhiambo nini makare nyinga Lydia okay yoriti masana.